Odhi nyime nyakwar Ramogi Obila e kaunti ma Homa Bay ogeng'one nyako moro ma jahigni 23 ma iseyo kuom nego nyathine matin kaeto owite e kar puko taka moro mani e kar dak ma Makongeni e boma ma Homa Bay. Nyakono ne omaki thuolo machuok kende bang' nyuolo nyathi ma wuoyi e odgi manie kar dak ma Makongeni ka wachore ni tok nyuolo nyathineno ne okwongo deye ma otho bang'e to dhi ma owite e kar puko yugi. Jopiny mane rik kalo but kama ne midhiero notimore noneno ringre mar nyathino mochwe ogo lipot ne ruoth ma alworano. Jalup ruoth ma Simeya sub-location Eric Odhiambo olero wachno. To wakwayo ng'ato ang'ata monyuol owe timo tim cha, tim cha rach, kik ochak otim tim cha kendo. Nok omorowa. Nwabedo gi kwe ahinya Makongeni kwayudo nyathi mathis mapok otimo richo kowiti. Kiseyudo kinyuole to ting'o tami, ji ng'eny magombo ting'o kawo nyithindo mondo opidhi. Omorowa kendo onyiso picha marach mano ne ok kit joluo to awuoro gik matinde timore e Kenya ka sani sasa ni joluo. Ka ok kamano to wakwayo ni mondo chik okaw kore. Nyako ma jahigni 23 en gi nyathi be ma jahigni 3 maduong' mane okwongo nyuolo. Koro apenj ni nyathine ni be isemako ich moro toke? To onyisa ni ne en gi ich. To be isenyuole? Ni nanyuole nyoro to nawite. Koro koseyie ni nyathine mare to agocho ne polise to biro. Ramogi weche